nano kanyo ineno kan jatend migao mochung' ne weche mag lweny kanyakla kod arita kwe kanyakla kod gavana mano ma Bungoma ma bende rito rwake kanyo. Jatend piny Kenya Nyakorom Gajwang' ineno kanyo komol gi jamadar mano Charles Kahariri, mano jamadar manyien ma bende koro noyier ma bende koro nokawo kar jamadar Ogolla ma bende nowito ngimane higani. Jatend piny Kenya hero koro oseidho nyamburko mare makende. Odede meno okang' mokwongo ma bende koro jamadar ma wantiere godo manyien Charles Kahariri bende neno ka koro telo kata mana yuore nyasi ma kamae. Erokamano. Aneno ka jo lweny mar Kenya nigi jatelo manyien kendo wageno ni gibiro tiyo kanyakla mana kaka ne gisepango. To jamadar manyien chal ni ng'ama muol, pok aneno ka owuok ayanga bende pok awinjo ka owach sigande mang'eny. Ochalo ng'ama jasiri ahinya kendo bende mano ok rach. Aneno ka koro en gi jatende gidwa chako nyasi e yo ma official nikech nyasi ma kamagi usually chakore e wi gari kanyo, kaeto koa kanyo to koro sani en official nyaka ang' ker tiek utubane mogik. Nikech nyaka sani oluore gi mtoka no komoso jopiny mano kaluore kaka chenro mag piny. Iwacho ni nikech ma koro en chenro hiye mar piny owacho.